kwa sababu jirani yako ni ndugu yako. Dulma kidoko mibadhi e pachoka EACC odoko netende kaonti ma Kisumu lo manengo nederoma milioni 400 maiti moreto kangeto mane ogolo kod jangad bura Samson Okongo dwe mar 11 kama jaketi mwandu moro no yudo kod ketho mar yako lobno mane oket tenge ne gero dundu mag KOP. Coordinator mar EACC bade ma imbo mar Kenya Abraham Kemboi ochiwo siem ne afisas matiyo ka Migago mar lope e kaunti no machiwo boke mabandia mag lo ne joket mwandu ma yako lop jopiny. Bende wacho ni EACC biro mako bura ne afisas e Migago mar lo machiwo boke mag lo mabandia. Pipe mokwongo noger kane wan gi ji 50 million kende 50,000 kende Kisumu. Sani osebet half a million. Waseyudo pesa mar donors monego expand go pipe ka. To ng'ani kane ochako gedo kano kwere nomuko nyaka pipe ma ji nobet maonge pi kuom wik achiel. Kitemo los pipe no. Okawo pipe odae oloko tero kuma nyien. Koro nyaka koro kane wadhi e court, jo EACC nobiro moe joinwa, jo Land Commission be nobiro, jo National Lands Office gi jo Kewasco. Ma jaji nowinjo case mowito case gi oko. Ma odni ok onego bed ni ka. Koro elo gavana Nyang' Nyong', sirikal gavana Nyang' Nyong', wanyisi ni king'eyo ni ikawo lop sirikal. King'eyo ni ikawo lop sirikal, duok lono, gimodhi konyigo onge. I know we live in a democratic constitutional country. Maybe the grabbers will be allowed some time to maybe appeal the decision of the court. That is his right. That's allowed in law, and we will wait for that. But as it is now, this structure is ripe for demolition. Eseche ma piny owacho keto kenge mowinjore mar cholo thieth manono kata UHC e kor gwenge.